Kawuono mi joko chokong kawuono tiwera ng'o malich at rain kaka kasebedo gi pesa adhi behaves mina ujo kocho kongo mana ngawa makasibiro kate mango kausane ngalo papare de madho goto soda lo papar soda te mana rehearsals mana dual madhi tiyo kaka kwa semeo ayudo tich bwana finally bwana kure bwana manzese manyo tich bwana manyo tich mamacha kache madhi nyewe mtoka kata kwa kenyo mtoka ta nyogari kata madhiro gopi mano kure ayudo tich bwana tich mayudo kanyalo nyisi kaba Manen picha ina mana nafasi nitie kwani gino landore ndi jaodi mongisi kwani jaodi siduo masi winjo gino nane nikech ne wago kod mbaka tini nene kanye ya onyu benda penjo nyulo ya penje gino kawuono jaoda nene ka kanye tumungi ne man kode conference kama no miwa tich bwana wayudo tich nyaka jaodi wayudo tich magsi a Canadian company looking for 30 individuals jipita dikende. We're ready to earn 100,000 a week. Bana mana kere na ambe. Okay, maina nafasi kanyo. Mache kama kwa de chako bae gi nyiri moko mawinyo ndakro sambugo. Bana maksuni time dems moko manogo benwa bae go bwana. Adwani ya nyako mela mesero nyakibed melando number 1, number 2, nyakigol tatu na. Number 3, nyaka tuch kataite. Kuna dhinge ni watobo wa maesa nade. Kuro mago science maginyiri midwaro. No sengisa nyaka niya. Kayude ni tijino biro. Bwana gimidwaro qualifications. Okusom moko mng'eny kene ang'oge rego. Kitambulisho ni to sileng mia mar registration. Bwana kanyo to rina bwana nyu. Ayudo teach bwana ayudo teach. Finally, because I was this. We are read kama duo. Mrs. Kiki jade. Narudi hipo. Narudi wapi? Miss bwana ne. Ansano ukawuoga jok mapaji geteni maonga pesa. Nikata kwa wuthe badhenara niko neno bajato kwa nyanyi. Dikucho bwana. Ansani be one busy a chat night TikTok tap the screen my friends send the gift. Ichate TikTok gibata.